Chenro magwelo aput moyiedhi madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC ochopo e doho. Duond bura mar National Liberal Party odonjo riwruog siasa mar Azimio doho kuom rem chwalo nying jatend Laktar Augustus Kialo Muli e aput mabiro gwelo commissioners manyien. E burano gisea Azimio kuom chwalo nying Laktar Koki Muli ne Karan mar Senate. Doho ogolo ng'eto ni burano mi pek madwarore kendo ibiro winje tarik 15 dweni mar aboro. Ka thuolo ni to chenro mar chwalo nying ja Azimio ne jatend piny ochungi jafama marwa Cleophas Oluoch nigi ler mathoth. Ywak mar duond bura mar National Liberal Party ochopo e doho kendo ng'eto ogol ka chungo Azimio kik chwal nying jal madhi bedo e aput ma owinjore oyier commissioners mag IEBC. Motelo jumani, duond bura mar National Liberal Party nyocha onyiso ichwang' margi bang' yangore ni ogai margi Dr. Augustus Muli mane oyombo e yiero mag jokanyo mag Azimio mondo obed e apudno ne weche olokore kendo idwa gweny mondo thuolono mi ambassador Dr. Koki Muli. Ywak margi maduong' en ni nying Augustus Muli ne okochopo ne Karan mar Senate. Giyango ni Azimio ne ochwalo nying Koki Muli kaka jal mabiro chung' e lo duond buche matindo e aputno. Ne wadhi e yiero tarik 26 Machakos kano semiwa notices magimoro amora ne otimo kaka owinjore. Daktari Augustus Kialo Muli ma en party leader mar National Liberal Party ne oloyo candidate mar Wiper Democratic Movement mar Stephen Kalonzo Musyoka. Wantiere gi documents karka manyiso kaka yiero notim e yo mayanga. Koro wan gima ok wang'eyo ni to ere kaka IEBC nyalo timo yiero mami certificate kato Junet Mohamed gi Kalonzo dibet kamoro kato wacho ni koro ni yiero manotimo Machakos noendo ni ok en yiero magin gi yango. Kaluwore gi oboke mane Ramogi TV oneno, yiero ne otim e yorno mar ombulu kendo jochung' ariyo magin Augustus Muli kod Koki Muli ne nitiere. Ombulu ne ogo kendo jokanyo maromo 23 ne ogoyo ombulu. Kuomgi, Augustus Muli ne oyudo ombulu maromo 16 ka Koki Muli ne oyudo ombulu maromo 7. Oboke mar gwelo ne okete nying Augustus Muli. Azimio la umoja e oboke margi yango ni negi yiero Koki Muli nikech chwo adek noyiere lemono kendo kaluwore gi nonro margi negi yango ni Augustus Muli ne onge gi lony madwarore mar bedo e lemono. Do winjo ng'ur mantiere kendo kete kaka achiel kuom buche monego winj mapiyo piyo. Do bende ne ogolo chik ne jogo machwalo nyinge mag jokanyo e aputno. Do ogolo chik ka chungo Azimio gi Political Parties Liaison Committee kuom chwalo nyinge ji ma ogwel maonge jokanyo mag National Liberal Party. Burano ibiro mul kendo tarik 15 dweni mar aboro. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.